Japiny yie kama odwa penjre kani kaka osidone lero karka ni japiny ochok pache owinje kidieny mane modhi bire ka ndalo 90 gi koso biro ka ndalo 90 gi pod nyaka sani wajano dhi chakre karango kwano ma kamano madhi ka dweche adek. Okay. Erokamano japiny nitiere kanyo to entiere indirectly nikech seche ma jok manitiere duol mar selection panel ka gintiere kanyo gi represent sectors te mag piny gi represent jopiny seche makoro interview ji and then seche ma ibo puodhgi gi National Assembly and so forth nitiere representatives mag jopiny. Koro japiny ok nyal bedo ni ng'ama olape ndong' ne kom mar kiewo gi migepe ni biro mbele ne to wacho ni in you are suitable, in you are not suitable. Mano ok tich japiny. En kosechiwo mandate koro joka gi hold that mandate in trust ne japiny. Seche ma gitiyo koro chik dwaro ni ka giwuoyo to gitiyo gima dwach japiny. Ki gibed gi gik moluongo ni extraneous considerations. Ki gibed gi biases mekgi. Ki ging'e ni koro nitiere jasiasa emano oketa ka. Koro atim dwach jasiasa. Oningo tim dwach japiny ni Kenya ne. Lessons magi manwalan 2007. Lessons magi manwalan kada mana 2005 referendum manwacho. Lessons magi manwalan 2002 kane ECK owacho ni Kibaki oyombo Uhuru ma moyogo bade piny mowacho ni we concede. Lessons magi manwalan. Lessons mani mwalan 2013 gi 2017 tiende ni kotim yiero e yo makare to kata ng'at moyombi no wacho ni kato yomba tating'o bada. Kenyans 2002 no wuok overwhelmingly nyalo paro makata Moi kane nitiere gi the KANU stalwarts in State House no nyise ni kiki concede to Moi the defunct noluonge ga ni CID chon to gi NSIS sani en NIS no nyiso Moi ni jopiny wawa elect Kibaki. You have no option but you have to concede. Moi no wuok ng'at achiel moweje State House mo brave mo dhi Uhuru Park ibanya gi chuodho wacho nyaka ni yote yawezekana bila Moi mo hand over power ne Kibaki. Mago lessons mawalan 2007 nyalo paro kane Kibaki obedo sworn in at midnight. Winjo dhano no tho, dhano no wegoro kuonde mopogore dhano no ponde udi ok wanyal wacho matute. Lessons magi manwalan ne walan ni ka telo ka migao ma tayo weche mag yiero gi kiewo koko luwo chik to maundu nyalo bedo to koluwo chik makare to nyayo kwe. Winjo 2013 ne nitiere weche mane wacho ma ji odhi nyaka Supreme Court. Mane demokrasia en ya ng'at moyombi to nigi to oyomne no dhi e doho chwal ng'ur mari e doho. To kata in ng'at moyombo tidao tini kwalo wego agogi. Winjo kiseche bigo agogi to ng'ato to poko hil 2022 difference mar Raila gi Ruto ne nadi 200,000 kende. Tiende ni kano wile mana matin ni to Raila ne bedo ker. Sache